E wach mar doho mosebedo kadhi nyime kuom higni, Jariemb nyamburko matin mating'o jowuoth taksi Sharon Otieno Gombe kawuono chopo nyim doho ma Milimani kaka janeno bura mar nek ma nyadendi Sharon Otieno. Jariemb taksi no lero kaka noting'o Sharon kod ji mamoko adek nyaka e bunge ma Kodera kama noduogo kwanye ringre Sharon bang' ndalo manok. Lidio Keyo nigi ler. En bura ma osebedo kadhi mbele kuom kinde malach. Bura ma imanyo nonro motenre gi tho mar nyadendi Sharon Otieno manotimore higa mar 2018. Jariemb nyamburko matin mating'o jowuoth Sharon Otieno Gombe nochopo e doho ma Milimani kaka janeno e bura no. The next witness is a man of ordinary courage who is apprehensive about testifying in public against persons who used to be his employer and needs this course protection by being allowed to testify in camera. The nature of the witness's apprehension or the reasons behind it has, however, not been disclosed to this court. Gombe owacho ne doho ni noting'o Sharon Otieno gi ji mamoko adek ma ok ong'ere e nyamburko mare ka giwuok e magawa moro motesi ni Gracia mantiere boma ma Homa Bay ka jogo noriko miye chik kotenre gi kuonde manonego giluw. Kuna ka bridge ingine hapo before ufike Kindu Bay. So niliambiwa uingilie na hiyo njia, ilikuwa on my right na ni rough road. Sauti ilikuwa inatoka kwa huyo mwenye alikaa nyuma yangu. Watu walikuwa wanaongea pole pole lakini usikii kitu wanasema. Jumi niliongeza volume ya radio. Nikaambiwa ni turn right, ni turn left njia ya kwenda Sondu. Nikaendelea na hiyo njia. Kane gichopo kamoro, jadek gononyise mondo mi ochung' kendo osim nyamburko no. Ne giwuok gi Sharon Otieno ka ento nodong' e nyamburko no. Tuliingia ndani kidogo, baadaye nikaambiwa nisimame na nikasimama. Nikaambiwa nisime light za gari. Nikichaka lakini ni rough road. Inaingia ndani ndivyo. Wenye walikuwa kwa gari wote walishuka. Nikabaki kwa gari peke yangu. Nikaambiwa eti tunarudi. So mimi nikaeka mlango lock. Nikalaliza kiti hivi nikilala. Nikipumzika kidogo. Jariemb nyamburko no wacho ni bang' dakika moko 20, ji adek go noduoge nyamburko no to kata kamano Sharon ne onge kodgi. Nopenjo gi kama ne Sharon odong'ie eka bang'e ne ginyise ni ne giwe dalagi. Nilibeba kiume wawili, yani jenda ilikuwa jenda na venye nimeona tu kuna males hakuna female, ndio maana niliuliza na wapi msichana. Bura no pod dhi mbele ka joneno bura pod igeno ni biro chopo e nyim doho no. Lidia Okeyo, Ramogi TV.